longer period nikech purchasing power na bedo timore nade bedo ok chien to ngene ka purchasing power na odok chien manyiso ni kata ushuru mane sirkal dwa kelo cha nikech VAT ok inya wacho ni VAT en section achiel VAT en ng'at moro modhi produce gicha to gi ng'ama nyiewe ingeni kama nyiepe emodhi claim godo te ma sirkal be yudo ga ngowa pesa koro kwa ng'iyo gigiyo makare matut wabro understand ne ya issue mar mafuta as is kaka entie sani ko bedo reviewed to podo the affect or the affect mana consumers manyiso ni wan kendwa podo the affect nyaka sirkal mane nigi paro mar choko ngowa ushuru cha nikech in all these sectors moko kata king'iyo mana transportation sector nitie jowa mang'eny nitie mantiere kata le kai haya nitie ji nitie kata Uber magi be jok moko ma kaw fuel to tiyo godo e economy mar Kenya kendo seche magi purchase fuel ni sirkal medo yuda ngowa ushuru samedi medo nengo fuel inyalo kete e level moro ma ng'at mane dwa kaw Uber cha kano ng'e ni ya an ka kawe ka Kilimani nyaka town to ne en 100 to sani ochopo 1,000 manyiso ni ng'ato nyalo wacho ni we arit bus ma weyo ji kata tie Kencom kar gire manyiso ni ng'ani bi run away run out of the economy at a long run koko bedo review to wabro yudo ni the objective mane sirkal ne godo e choko ushuru pod ok odhi realize nikech effects mag fuel omiyo kata kwa ng'iye mbele mowacho ni koro tidhi mede to 16%. 16% ni ker nowacho e interview kacha ni nowacho malong'o ni liquid petroleum gas kata gas motiyo go nono mar tedo mar tedo ni zero rate